Oyimore Nyakaramogi Ajwang' kamora mora maintiere arwakini machiegni weche manyien mag ang'ichwelo ka gavana ma Siaya gikone mano James Orengo onyiedhore lela kowacho ni ongima kasiling kendo pod obiro dhi nyime kod siasa mage kopogore koda weche mayande wachore ewi lal mare e kaunti no. Kopogore koda mano bende jatend piny William Ruto kachiel koda nyawadgi jatend ODM Raila Odinga owacho ni pod ginywako lwede sirikal mar Manywanda ka gichano chenro mag chiwo chudo ne moko kuom jogo mano yudo hinyruok mopogore e ng'anyo mano kochakore higa mar 2017 nyaka ma higani. Nyakaramogi bende chenro mar loro ute thieth mani kod mibadhi ahinya kotenore koda chudo mag SHA pod dhi nyime ka migawo mar thieth koro loro od thieth makamago kendo tamogi mondo mi kik giyud omenda e bwo SHA ka bende lakteche moyud ka chin mibadhi omieno bende koro inono wach margi. Warang'ane moko kuom weche mawamiyo pek. We sacrificed so that there could be peace in this country. And that's the reason why we are here today. I do not regret what we did. We did it in the best interest of our country. And Kenya must move forward. Raila Odinga wacho ni ok obi ywaga ng'e ewi riwre kod jatend piny William Ruto e sirikal Manywanda. Anorengo nyatieng'a ngima, anorengo kidi, onge kamadhi, Korea karoch brad. Gavana ma Siaya James Orengo oduoge paw siasa tok lal kuom kinde, gino mosenyuolo paro mopogore opogore kuom jodak ma Siaya. The Social Health Authority has suspended a total of 40 health facilities found to have engaged in these criminal activities. Migawo mar thieth okumo osiptende maromo 40 e pacho ka kuom mibadhi e tiyo gi okumba mar thieth SHA. Machigni Nyakaramogi tudi kodwa namba wa mar ote machuok en 336 wantiere achiel kachiel e mbui mopogore mag oganda. Idwa kanye mbui mar Facebook, e mbui mar YouTube, bende idwa e mbui mar X, kachiel koda mbui mar Instagram gi mbui mar TikTok. Nyinga Simfrozo Kinda, kajaloko marwa en Belinda Phillips. Kawachako en jaod bura machon makarachuonyo Mama Phoebe Asiyo kow e kar wuodhe mogik e dala ne mantiere gweng' ma Wikondiek e kar chung'od bura makarachuonyo. Kama jatend piny William Ruto ne osingo neno ni gikete tim ariyo e wi adek mar romruok e kind joma chuo gi joma mine telo kaka kara ripota marwa ma Homa Bay Ali Abich lero. Mama Phoebe oywagi kaka jatelo mane ochung' ne dongruok kod kedo ne ratiro mag mine gi nyithindo manyiri. Nyasi mar kowo Mama Phoebe Asiyo ne obagi gweng' ma Wikondiek ka chud bura makarachuonyo kendo ne en nyasi mariko mane ochung'e kod sirikal kaka yor chiwo luor ne mosenindo Mama Phoebe Asiyo kalure kod gigo mane otimo e pacho ka. Jatend piny Kenya William Ruto mane otelo e kinde nyasi mariko makamano ne oparo Mama Phoebe Asiyo kaka miyo mane ochung' motegno e kedo ne ratiro mag joma mine kod jiwo dongruok margi e piny Kenya. Leo tunampatia heshima ya kitaifa kama shujaa wa Kenya kwa hii state ceremony, na sio kwa sababu niliulizwa, ni kwa sababu Mama Asiyo has earned her place as a national hero and a national leader. We remember very well that Mama Asiyo became the first Kenyan leader of maendeleo ya wanawake. Jatend piny Ruto ne okoni kaka yor chiwo luor ne mosenindo Mama Phoebe Asiyo en kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga gidhi neno ni giketo e tim chik mar 2 mar romruok e kind joma chuo kod joma mine telo ma ong'ere ni two-third gender rule. Meulizwa ya kwamba shule hii ambayo inaitwa Wikondiek, nimeulizwa na mbunge wenu ya kwamba hii shule ambayo inaitwa Wikondiek ibadilishwe iitwe Mama Asiyo Secondary School. Na nimekubali. Baba and I have committed that under the NADCO framework we must and we will actualize the two-third gender rule this time round.
ka ogai mar ODM Raila Odinga ne oparo Mama Phoebe Asiyo kaka miyo mane thuon mane okawo kom e od bura ma Karachuonyo e kinde ma joma mine ne pok owuok oko mar laro kombe mopogore alap mar siasa. Ne okoni Mama Phoebe Asiyo bende ochung' motegno e kinde ratiro mag joma mine pachoka kane okoni jatend piny William Ruto mondo obi oket tembko mare e chuny boma ma Nairobi kaka yor pare. She rose from childhood at the time when there's a lot of discrimination against women and managed against all the odds at that time to secure education up to a high level. And then she became a politician. And as you have been told, if you go into the Hansard, you will see the Phoebe's contribution in Parliament. When she stood to talk in Parliament about women's rights, you would sit down and just listen and cheer her. And Mr. President, I want you to follow it up by dedicating a monument in Nairobi in honor of Madam Phoebe Asiyo. Jotelo ma mine mano yoro e kinde nyasi mar ikono ne okoni Mama Phoebe Asiyo ne oyawo yone mine mathoth e alap mar siasa. Mama Phoebe Asiyo was a trailblazer, transformational leader, and a woman of many firsts. In Homa Bay County alone, she was the first woman to be elected as a member of Parliament. When I was running, for example, for the governor's seat, and I came to Karachuonyo, or I went to any part of Homa Bay, I told them, elect me as governor, because you see, you elected Phoebe Asiyo Nyagoro, and you saw what she did for the people of Karachuonyo. Ka josiasa mamoko bende ne oparo Mama Phoebe Asiyo kaka jalno mane wuok oko mar kedo ratiro mag joma mine kod nyithindo e pachoka. There's a trend in Kenya where we are very shy at rewarding heroes. We remember them when they die. But when we think about their role, particularly those who have fought very hard for independence in this country, they have not given their rightful place in the nation called Kenya. She started Wikondiek Secondary School using donors from outside this nation. And the stage that school has reached is enormous. It is good. We admire that. The school is asking and are really praying, Mr. President, that you can listen to our request, our prayer, that you help us with 6th class. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Josiasa mopogore opogore omedo dok ne sirikal manywanda ka giwacho ni mano e yo ma piny Kenya nyalo yudo godo dongruok. Ogai mar ODM Raila Odinga wacho ni ok obi yuag wang'e e wi okang' mare mariwore kod jatend piny William Ruto e loso sirikal manywanda, kendo en gi geno ni riwruok margi nyalo dhi nyaka tok yiero maduong' mar higa 2027. Efi Nyakidi nigi ler. E gwenge ma Wikondiek County ma Homa Bay, josiasa mopogore opogore noyuoro nyasi mar kowo kare mogik mayueyo jaod bura machon ma Karachuonyo Phoebe Asiyo. To mana kaka pile e romo moyuor gi josiasa, siasa nogore ka moko kuomgi nomako chung' motegno mar siro sirkand manywanda. Jatend piny William Ruto nowacho ni riwruok mare kod ogai mar ODM Raila Odinga e loso sirkand manywanda ochiwo thuolo ne piny Kenya chopo rang'iny mamalo kaka pinje mamoko. Kenya has a date with destiny. Kenya has a historic opportunity to change the place of Kenya and to elevate this country to the next level. To unite this nation beyond community, tribe, region, or religion. And to forge that unity so that we can transform our economy, make it inclusive. Korka kore, ogai mar ODM Raila Odinga nokwedo kendo wito mabor paro mar jogo maketo sirikal tesre kowacho ni ok obi yuag ang'e e wi okang' makamano. Nojiwo jogo maketo sirikal tesre mondo mi ochiw pachgi e wi kaka gineno ni owinjore ta piny Kenya. So what we have today is basically something that we were forced into because of the circumstances
that were existing at that time. I want to invite somebody to tell me their own solution, how this would have been solved. We sacrificed so that there could be peace in this country. And that's the reason why we are here today. I do not regret what we did. We did it in the best interest of our country. And Kenya must move forward. Raila nomedo ni en gi geno ni riwruok mare gi Ruto nyalo dhi mokadho yiero maduong' ma higa 2027 kendo ting' mar yiero jotelo en mar oganda jo Kenya. If you are saying one term, so what? The Kenyans who will decide the term, and we will see where we want to go. So mimi sina wasiwasi. Piga kelele namna hiyo, weka tu. Hiyo ni kama hiyo ngurumo ya chura. Ngurumo ya chura haizui ng'ombe kunywa maji. Ng'ombe itakunywa maji. We will be able to move beyond 2027. I'm confident we will move beyond 2027. Nobody should try to threaten us. Paro makamano nokopogore gi mano mar jatend migepe Musalia Mudavadi mano poyo sirkan manywanda kowacho ni en achiel kuom okenge mag nyayo kwe kod dongruok pachoka. Watu wengi wanajaribu kutupa matope kwa uhusiano wa Mheshimiwa William Ruto na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hata wakijaribu, hawa viongozi wetu wawili wameonyesha kwamba taifa na usalama wa taifa unashinda tamaa yote nyingine ya ulimwengu. Jatend piny William Ruto bende noyango chenro madhi konyo e chulo jogo mane yudo hinyruok kata mano wito ngimagi e ng'anyo ma pachoka kochakre higa 2017. Today, I set up the infrastructure and the mechanism to pay and compensate all those who lost their lives, those who were injured, those who were hospitalized, as part of healing our nation so that we can bring our nation together. Efinyekidi, Ramogi TV. Kawadhi nyime en jatend piny William Ruto koro yango mar keto kenge mabiro konyo e chulo jogo mane yudo hinyruok e kinde ng'anyo chakre higa mar 2017. E ote mare jatend piny owacho ni chenro makamano ibiro ta kod Profesa Makau Mutua mabende en achiel kuom jogo machiwo rieko ne jatend piny. Bende obiro tiyo kanyachiel gi apisa mar Attorney General, ten migawo mar arita kod ten migawo mar omenda e pachoka kaka yo mano ni chenro no odhi nyime makare. Wadhi nyime kama piny owacho chungo ute thieth 40 mitudo gi mibadhi mar okumba mar thieth mar SHA kendo ok gibi yudo sir moramora mar SHA. Leno makama ochiw gi jatend migawo mar thieth Aden Duale koyango ni jochiw thieth 12 monywando lakteche 8 bende itimonegi nonro mag kuo ma osebedo ka neno e okumbano. Lakteche 8 mochunge tich wuok e kaunti ma Nairobi, Bungoma kaachiel gi kaunti ma Kilifi. Jochiw thieth kata clinicians 4 ma iseyo gi rocho okumba mar SHA wuok e kaunti ma Nairobi gi Homa Bay. Ma en report mar Shala Nong'aw. Koloso gi jofwambo, jatend migawo mar thieth Aden Duale oyango ni piny owacho osebedo katimo nonro mag chal mag ute thieth e pacho kae. Nyaka sani, osiptende 40 mitudo gi mibadhi e okumba mar SHA ok bi yudo sir moramora mar okumbano. The Social Health Authority has suspended a total of 40 health facilities found to have engaged in these criminal activities. They have engaged in corruption and they have engaged in the theft of public resources. These suspensions are effective immediately, and we will share with you the Gazette notice signed by the CEO of the Social Health Authority, and of course in the interest
of transparency and public accountability, a full list of these suspended health facilities have been duly published in the Kenya Gazette number 168, dated 7th of August 2025. Wale bendo yangoni jochiw thieth 12 monyondo lakteche 8 benditi monegi nonro mag kuo mosebedo kaneno e okumbano. Our digital system and the forensic audit further identified several health professionals who have been directly involved in these criminal schemes. These are 8 doctors associated with the facilities in Nairobi, Bungoma, and Kilifi counties. Ewi mano, jatend migao mar thieth bendo yango ni nitiere ute thieth mamoko mosebedo ka thiedho jotuo madok ot to giketo omenda mag thieth ka gima jotuo othiedhi e wards. Some hospitals in Nairobi and Homa Bay have been billing for inpatients admission that the patients have since denied ever receiving. And our team have spoken to those patients, and the patients have recorded statements. Duale oyango ni migao no biro chwalo nyinge mag ute thieth kaachiel gi lakteche momikum ne duonde mopogore opogore moriwo nyaka ne okwach kich mondo kawnegi okang' mar chik. The Ministry of Health shall forward the list of the suspended health facilities and the toll of healthcare professionals implicated in the criminal acts to the Director of Criminal Investigation so that they shall face the full force of law. We have also notified the Kenya Medical Practitioners and Dentists Council and the Clinical Officers Council to initiate immediate disciplinary action. Migao mar thieth oyango ni gibiro goyo chapa nyinge duto mag ute thieth mibiro chunge e tich ka nonro osetieki. Kendo ute thieth duto obed mago mag piny owacho kaachiel kod mago mag ji giwegi ma bende ibiro bedo kiyudo kod ketho makamage ibiro kawnegi okang' mager mar chik. Thank you very much. Sharon Ongao, Ramogi TV. Familia mar jogo mane owito ngimagi Naivasha nyoro masira mane oyudo gach okolo kod bas mar kambi mar Kenya Pipeline dhi mbele gi yudo hocho e kar thieth maduong' ma Naivasha e sama giyango ringre mar jogi. Ma e sama oyang ni ng'ato achiel kendo owito ngimane koyudo thieth. Ma e chal e kar thieth ma Naivasha kama familia joma wegi noyudo masira mar apaya nyoro yudo hocho e sama girango ringre joheragi. Wuon achiel kuom joma oyudo masira nigi mirima kaluwore koda wach mochopone ewi masira no e bas mane nyare nitiere gino momiye oringo kodhi kar thiethno ma Naivasha. Nilipoangalia kwa hiyo kitabu nikakuta ya kwamba jina la msichana wangu alipo. Nikawa na wasiwasi kubwa sana. Nimeambiliwa district na sasa hapa ni district na hapa ni kwa accident na jina la huyo hakuna na amehusika na accident. Nikawa nimeanza kujijazia mambo mengi. Wuon Agnes wacho ni nowuotho e kar thiethno komanyo nyare ma ok oyude. Nisikia vibaya karibu nianguke chini kusikia sasa ambulance ya mwisho ikiniambia ya kwamba sasa hawa ndio watu wa mwisho na kama haujaona mtu wako ujue sasa hiyo inaweza kuwa police case ya kwamba alikufa on the scene na pengine sasa polisi ndio amemchukua kwa sababu sisi hatuwezi chukua ule amekufa. Kumhawi Marach nyare no wito ngimane komedo yudo thieth kanyo. Tumepelekwa, tumeshuhudia, tumeona ya kwamba msichana wetu ametuacha kupitia hiyo njia. Kitu tu maombi ni kwamba ni kitu imekuja abrupt na watu hatukuwa tumejipanga na mambo kama haya. Unafikiria pengine yani kama mtu amekuwa mgonjwa at least unaweza jiprepare ki-psychology ya kwamba lolote laweza kutokea. Familia machielo bende nochopo e kar kano ringre ma Naivasha to kiyudo report ni watge nowito ngimane e masira no nyoro. Tulipata ripoti ya kuwa gari ya KPC imepata accident. Na tulikuwa na hofu kwa sababu alikuwa arudi nyumbani.
hatukumsikia. Tukajaribu kupiga simu, hakukuwa anapatikana mahali popote. Baba yake akajaribu, simu bado ilikuwa mteja. Baadaye baba yake aliamua kukuja baka hapa Naivasha, mahali tulikuwa tumeambiwa ameletwa. Tokchopo kanyo, owacho ni mana kaka familia moko mane uchopo, ne omigi hocho kapo gidonjo mariango ringre jalge. Tulipokuja, tukapata counseling kidogo, tukapata nafasi ya kuingia ndani, na tukapata kuwa ilikuwa ni yeye. Pale amefanya kazi kwa zaidi ya miaka 5, na alikuwa anafanya kazi kwa hoteli. Familia go koro kwayo kony mar iko joherage, kaluwore ne en gimo timore mapoya. Mae, esama kwan jomo wito ngimagi oyang ni koro ochopo 9, tok ng'at machielo wito ngimane koyudo thieth. Kwa unyenyekevu, kama kuna support yoyote kwa wale wamepata kuadhirika, sababu ni uchungu, sababu watu wengi wameumia, na hatuna mengi ya kusema. And as Kenya Pipeline Company will be able to support all these families in terms of paying all the hospital bills. We are transferring the 2 this afternoon from the district hospital to the Nairobi Women Hospital in Naivasha, and we'll also be able to support the families of the 9 individuals who lost their lives through the funeral arrangements as well as the burial. Superintendent Makalthieth no Bernard Warui oyango ni ji 7 notho kanyo nyoro ka 2 owito ngimagi ka yudo thieth. Ji 2 medo yudo thieth ka 2 moko no thiedhi modok pacho. Jomoko 12 nochwale kuonde thieth mopogore. Jailieta, Ramogi TV. Bas sirikal mochung'ne chenro mag loso kit lai mag somo e pachoka mano KICD osetieko puodho kit somo duto ma ibiro some e kidieny mar somo mar senior school machakore ayanga dwe mokwongo mar higa manyien. Jopuonjre duto ibiro dwar mondo otim kit somo 7 ka kuom mago 4 biro bedo mochuno jopuonjre duto otim ka 3 modong'. Japuonjre biro yiero kaluwore kod kit lai mar somo ma oyiero. Kodong' mana dweche 4 kende to grup mokwongo mar jopuonjre donje skunde mag senior makepo mare biro tim dwe mokwongo higa manyien. Sirikal dhi nyime kod tielo mogik mag ikruok ne somo makamano. E oboke ne ute fwambo, migawo mar somo yango ni duol mochung'ne loso kod puodho kit somo e pachoka mano KICD osetieko puodho kit somo duto ma jopuonjrego biro timo kuom thuologo mar higni 3. Tok jopinynego koko ewi kit somo mar kwano mane gidwaro mondo jopuonjre duto tim, kit somo no koro dhi pog nyadiriyo. Kwano mochuno e ngima mapile ma ibiro tim kod jopuonjre matimo lai mar somo mar social sciences kod mano mar arts and sports, motis in essential mathematics, ka kwano hie kata core mathematics ibiro tim kod joma timo lai mar STEM. Kit somo moko mochuno tingo Kizungu, Kiswahili kaachiel kod somo mar tiyo ne oganda. Japuonjre ka japuonjre nyaka tim kit somo 7, nyiso ni tok kawo kit somo mochuno ne jopuonjre duto go, japuonjre ka japuonjre dhi yiero kit somo mamoko 3. E kit somo 3 gi, KICD wacho ni japuonjre nyaka tim ok tim ne kit somo 2 kowuok e lai mar somo ma oyiero. Nyiso ni nyalo kawo kit somo duto 3 kowuok e lai mari, kata kawo 2 kaeto achielno iyiere kit lai mamoko. Makmana, KICD bende wacho ni nyalo chopo kama dwaro mar tich ma japuonjre diher, nyalo dwaro mondo yier kit somo achiel kachiel kuom lai duto 3. E bwo lai mar Arts and Sports Science, kit somo biro bedo 4. Mano tingo Sports and Recreation, wer gi miel, tuke kod loso tuke kod Fine Arts. Jogo moyiero lai mar Social Sciences ni kod kidienje 14 mag kit somo magidhi yiere. Magi oting'o literature, dho mama, fasihi, kit somo mar loko gi lwedo, dho jo-Arabu, dho jo-Faransa, dho jo-German, dho jo-China, CRE, IRE e kind mamoko. Ne joma dhi timo kwano aching' e lai mar STEM, biology, chemistry, physics, general science, pur gi pith, computer, home science, aviation, gedo, loso stima e kind mamoko. Kamano bende kit somo mar physical education kata PE kod communication and technology ibiro puonjo puonjre duto mondo konygi e dago ngimagi mapile. Mogik, sirikal bende biro dwaro mondo skul ka skul obed kod chenro mag lemo kata puonj e weche mag yie kaka achiel kuom yore mag neno ni jopuonjre opuonj timbe mabeyo kod dimbruok gi ritruok makare. Onge japuonjre kata kamano ma ibiro chun mondo dhi e puonj makamano, poni puonjgo ok oluwore kod yie mare.
Nyakoromogi gi kanyo wadwani mondo mi wakaw yo mokwongo chenro pod en mar ang'ichwelo na magi TV ma Baraka Ndama wuod Wathonger Kadem Shani gi shida manade yawa aworo sana mosna Dr. Amos Oyier Jakabuto gi baba na Joseph Ndama Ramogi TV anjamta wuoda wasi boda Ramogi TV ler sana irokamano kuom Otemari Anostin Oyu aneno news maler ka ani chunywa ma Nairobi to mosna mama na Esther Oyu kod baba na Jojo Oyu ka gin game rae mano manitire nyakach. Dennis Otieno wacho na Mogi TV neno eyo makare weche mag siasa waket ruthenge mondo warang kaka ng'iyo ngima mag oganda. Eunice Omolo wacho neno na Mogi TV maler ka entiere gwenge mag Nakuru ahero kaka Ramogi TV kelonwa weche gi. Nyakora Mogi saa 1:24 tero weyo mokwongo kidhi mabor waduogi weche mathoth. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites you to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanger, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock, worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Nitasusia, nitanyoosha tabia, niapate mawowowo. You are broken every chain, there's salvation in your name. Police mako jokwego te to seche matin mokalo kae ne waneno ka gima polisi ok nyal timo tijini to good job Karan, well done. Wachango ukawinji maber wachane kendo aneno ka operation ni nitimo maber ahinya. I'm proud of you. Isayudo nyundo nikelo nyako chia chologore nyeje lunga nisandi nango nyako chia mimi yara kenge jalo sipo kachandi gimo nyako chia utemo kabino. Machiegni nyakora Mogi report madonjono wa midhiambo sani ni ji 21 wito ngimagi odhiambo makawuono e masira mar apaya motimore Koptik e apaya maduong' ma Kisumu Kakamega. Apisa mar traffic Nyanza Peter Maina wacho ni jomoko 20 yudo thieth e kar thieth maduong' ma jo TRH ka abich kuom gigi ni oyudo hinyruok maricho. Kuom ji 21 go 10 gin mine, 10 joma chuo kod nyathi achiel ma jadweche 8.
Ndara ni chando wajo kama, ndara ni nego jika. Roundabout ni kabeto, man kita kinyalo muke mondo losa roundabout maber. Konywa uru sirikal, muknwa uru ndara ni mondo ger ndara ni maber. Ndara ni kaka entiere ndara ni hinyo ji. Nyaka kenda kre gweng' ni en ajali makoro waol gajali to sama niloso roundabout ni kila mara ka ajali otimore ka tibira yudo ka jokenha biro to go picha bang'e onge gima gitime. Koro kawuono ji osetho kama mae mokwongo. Ka en roundabout ni to many giminyalo tim katek to gichwere katek to giduoke mondo bed matin. To gimwanyalo kwayo Ruto ka dholuo moriere en president, acting president. Wakwaye gmuolo noluo ng'ama noloso ndara ni. Asewuothe Kenya kate pok aneno roundabout moket kar Orido. Please government, wakwaye jotelo ma Kisumu County, wamiu within 24 hours. Kokunyal biro roundabout makowigo. Wadhi golo gini mondo ukonywa gini wawinjo matek sawa sawa. Ningeweza kuomba kwamba kama ni uwezo kuanzia kesho ile roundabout ya hapa itolewe. Kama ni watu wa kuingia Waikotikati ni wapitie mambo leo wakienda. Kwa sababu hii ajali inafanyika hapa kwa sababu ya kila siku, kwa sababu ya roundabout. Mtu atoka kiboswa juu akijua kwamba kuna roundabout hapa hivi. Kama akifika break imekata. Watimo mosayenya ne jogo ma owitonge magika alworano adier en apaya monego rang matut kalworano sekelo thoe mar oganda mathoth onego beni en gima koreng'io mar mondo mi olosi. Wadhi nyime kama doho Marongo ogolo chik mondo ringre mar obila mar GSU mane oike kanisa mar St. Joseph Mission of Messiah in Africa mantiere sub county Marongo ogol oko kendo odhi oike dalagi e gwenge mar Kachieng e sub county Manyando county ma Kisumu. Maing'eto mane ogol kod jang'ad bura e doho Marongo Crispin Orwa tok bura mane ochwal kod familia mar obila ni mane oike kanisa no dwe mar adek higani. Bang' to kuom dweche maromo ang'wen familia mar obila mar GSU maen kaka Dan Ayobura mane oike laro mar kanisa no mar St. Joseph Mission of Messiah in Africa e sab-county Marongo giko to koro chunygi oyweyo bang' do winjo dwaro margi mar mondo ringre no koro gol kendo dhi oiki e dala gi gweng' ma Kachieng e sab-county Manyando e county no ma Kisumu. That an order is hereby issued for exhumation of the body of the deceased Dan Ayobura from the second defendant's church premises situated in East Kamagambo under the supervision of the public health officer. Eng'eto mar jang'ad bura dono Marongo Crispin Oruo ne ogolo chik mondo ringre no ogol kod apisa mowuok e migawo no mar thieth ka imiyogi arita kod obila kendo tere mondo koro oike e dalagi e sab-county Manyando kaluwore kit oganda kod timbegi mag luo. Oruo bende ogolo chik mondo ko jaod obila ni mane oike kanisa bende emotere apisas mag thieth kama ne oike ringre obila ni mondo koro gole oko kawuono obila ni bende do koro kono mondo kotudre kod min od obila ni e loso chenro marik mare. The first defendant, that is the wife to the deceased, to identify the specific location, the word here is specific location, where the remains of the deceased Dan Ayobura were interred, to enable the public health officer of health Migori County to carry out the exhumation. Jang'ad bura ne olero ne oluwo chikego mag oganda obende kizungu dendo kaka customary laws e chiwo ng'eto ne bura ne manochwal kod familia no mar obila. It therefore goes without saying that the place that the deceased Dan Ayobura, a Luo male, ought to have been buried at his father's homestead located in Kochieng, Nyando sub-county, Kisumu County, and not just St. Joseph's Mission's Church, where his remains were interred. Min od obila ni mano ike kanisa Lilian Atieno Karama nowacho ni odhi e doho mar kwedo ng'eto no. Kaluwore gi kes kaka nchadhi na expect ni adhi loyo case, but kaluwore gi judgment gima ahia ok awinjo loss, awinjo mani kaluwore gi ong'ad bura kaluwore gi chike mag luo. Koro awacho ni adhi
appeal a high court. We expect that the family members through the father are likely to move with speed anytime to implement the decree of the court that has been pronounced this morning. And for that reason, we also have to move with speed so that we arrest or stay the implementation of that decree. Familia maro bilani ma Jesu mane oike kanisa to ne onyiso mor bang' doho winjo ywak margi. Nagwero kamano maduong' ne Nyasaye kuom tiyo kodwa ma kot odo miwa thuolo kawuono ni ka nyathina agolo rongo kata tero doko iko kano. Agoero kamano n'oganda duto mondo wabed joneno kwa iko nyathiwa. Wan wagone Nyasaye erokamano nikech ne ok wapar kaka joka dhano ni body ni ne nyalo wuok rongo machak dog kano. To kaluwore gi makoto amua kawuono, wang'eyo ni kawuono wan gi ratiro ni wabiro golo body. Kalure kod ringre bilani mane oike kanisa kaachiel kod ketho moko, piny owacho kawo okol kuom tend arita kwe. Ne oloro kanisa no mar St. Joseph Mission of Messiah in Africa, kendo moko kuom jokanyo ma kanisa ni bende ne omaki kabende nochwal gi doho ka itudogi kod keth mopogore opogore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Rowere kaunti ma Kisumu oingo odiochieng' mar rowere piny mangima ka gikwayo mar riwo jomatindo e sectors duto mapachoka kochakore chugo chike yore thieth, chugo thuolo mag tije kendo lwasi mag miyo gi sir mowinjore kind mamoko. Rowere go nyiso piny owacho ma counties kod mamalo mondo obed ka riwo rowere kanyakla e wuodh riembo dongruoge mapachoka. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Rowere boma ma Kisumu ne obiro kanyakla e ingo odiochieng' rowere e piny mangima gi yote achiel maduong' nywando jomatindo e thuolo mag telo kod dongruok kik bed mana mbaka migoyo e dhok. Zambale Sarafina, jalup jakom riwruog rowere mano bago nyasino, wacho ni rowere thothne igwelo e rombe mag choko paro, kata kamano paro magigolo kinde ka kinde ok ketie tim. What is the role of young people as well as the civil society organizations when it comes to involving the young people in ensuring that SDGs are promoted and are met? Our call to action is to ensure that every young person, regardless of their race, and their status, be able to be involved actively, and not just being involved, but also whatever they are sharing needs to be taken into account. And then there's so much when you talk about development, but development without funding just remains theoretical. So it's a call that we get more support when it comes to funding, so that all these projects and the things that we would want to meet, especially as young people, can be funded and they can be supported to ensure that SDGs are met. John Ken Ochieng, maenra wera manigi ng'ol, to ne oyuago kaka itiyo gi rowere e pongo kuonde romo, bang'e to ijuang'o gene pangla. Gaps mokwongo wacha about the policy involvement of young people. It is not inclusive. Yeah, the government is trying, but our voices chop at the national level. Koroimi nyaka rowere voices mondo these policies magi make in terms of climate, in terms of health, in terms of education mondo wambe our voices to winjre. Weche mag thieth bende mag menyo rowere kotendo kod tuoche mopogore bende ne omienjo chenro mawacho ne rowere ahinya to modak e gwenge ithoro we oko. Today we have come with free sickle cell kits. We are screening the youths on sickle cell awareness. We want them to know their genotypes before they get into relationships. We're also doing HIV testing and counseling services. We want them also to know their blood pressure and any other health issue that is affecting them. We have noticed that the health sector is only left for those who have money. So today we are here advocating for health issues to ifikie wale watu wa kiwango cha chini. Korka kore, Mary Vivian, Tonio Telo Kit Juang, marowere machuo yudo, kaonge sir, kata chenro malongo, maimiogi, kaka jowetegi manyiri. Kwa communities ukienda, the ladies wanapata vitu, sanitary, wanakuwa empowered. The boys wakogo tu, like wako tu. Naomba the government wa consider the boys, wa include in the youth empowerment
organizations. E kar dak Manyalenda, Hilary Fiona, to ne odok ne duoko chenro mar kazi mtaani, mowacho ni biro chiwo thuolo mag yuto ne rowere mondo kik gidonjre timbe njore. Sisi mayouth tunataka kazi. In Kenya right now we don't have jobs. Mayouth wakiwa idle tunapata ya kuwa tunapata vitu mingi zinafanyika mtaani. Kuna murder cases, kuna robbery, kuna everything yenye inafanyika. Kazi mtaani irudishwe. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kawadhi nyime ni KWS kawuono no bagoro margi mogik e boma Nairobi mar kawo pach jopiny e wi nengo manyien mag donjo e kuonde le ma pacho ka kalore kod ting' magen go mag rito kuonde lego. E chenro manyien welo mawuok oko mar Kenya idhi mednegi omenda magichulo e donjo kuonde go makoro nyalo biro kelo yuto maduong' ne KWS. Omenda gi giwacho ni biro bero apeyni e kuonde rito lego kod keto kare chenro mopogore e kuonde go. KWS owacho ni geno margi en ni chudo manyien ni bende biro kelo lokruok makare ne joma odak e alwora mar kuonde rito le kendo neno ni arita ojiw mar geng'o lweny mosebedo e kind le kod dhano. We are deeply grateful for the support shown by the tourism sector and the Kenyan public. A majority of the stakeholders we engaged with expressed strong support for this review process, acknowledging that KWS is operating under constrained resources and that a conservation fee adjustment. We have introduced an African rate to attract our brothers and sisters across Africa who are coming with a free visa. They don't pay visas to come to this country, to come and enjoy. So we are giving them a subsidized rate so that we can increase that visitation. We are asking that they allow us to be able to review the current tariff so that then we can be able to have a better service delivery to the Kenyan community, have better products in terms of management of our protected areas. Parks requires infrastructural development. Parks requires diversification of tourism products. Parks requires that we reach out to the community or members of the public that neighbors the park. Kaka yo mar chwalo chenro mag sirikal kod arita machiegni gi jopiny, sirikal mamalo kokalo kuom board mar aguch omenda mano NGCDF ochako gedo mar Tesendo Bila Mariat Kolemo mayudore kar chung' od bura mar Arieda County ma Siaya. Chenro no biro muonyo omenda maromo shillings milion 14.8 kendo geni gedo mare biro rumo e bwo thuolo mar dweche 5. Kane oloso e sach nyasi mar sidho gedo no, County Commissioner ma Siaya Norbert Komora onyiso geno mare ni Tesendo Bila no biro konyo e kedo gi weche njore kod rochruok mar arita kwe e alwora Mariat Kolemo. E kineno jakom board mar aguche CDF Olagal Watch ojiwo jopiny mondo tim machiegni gi obila e goyo lipode mag njore maneno ni gibero arita kwe kono kod jiwo ohala wach manosir kod jalup jatend TJ apisi mar jatend piny Eliud Owalo katika Siaya. So kwa hivyo tukipata kituo hapa katika sehemu ya Rarieda itasaidia kuimarisha usalama wetu. Kwa hivyo sisi tungependa huu mradi ukamilike kwa wakati unaofaa, na kulingana na ratiba yetu mradi huu unafaa kukamilika kwa wiki 20. Wiki 20 ni kama miezi 5. So contractor, you have between now and latest December to deliver this project. Kama onge security dokurok nyal beti. Kusanyalo beti. Giri matin mi loso ki ngato mai. Mama kuwuok e chiro ka dhi dala ne ka piny yuso ki ngato hiny. To un bende adwaro mondo okony ofisa mag polis gi information. Jakuo makwalo e kor gweng' nyaka bed ni ong'e ni wuod ng'ane ni kata nyar ng'ane ni kite ok ber. Donge nyoro biro dala ka gi gimoro makumogole wakia. Ng'ama ok dwa to wabu manyo ne kijende gi ohala ma ginyalo timo. To ng'ama ok dwa timo ohala ni dwa maji, koro onyiso ni sel nitie ka adek. Koro yier idwa dhiye mar kijende, idwa dhiye mar mine, koso idwa dhiye mar joma wiyegi richo. Hiyo tu hakuna ingine. Donge. Koro mane wan ka koro wasebet gi police station kae biro konyowa. Yeah? Security manyocha challenge kaka will be a thing of the past. Koro agoyo ni Olagal Watch on behalf of the CDF committee. Erokamano maduong' kabisa.
what? Citizen Duka now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Sanika and non-staff kende madonjoka. Nyisa huyu ndalo kolia gi David. Ngama ne top designer. Moska wa penjo marach. Ane polo to kangeyo. Dogile ko lek maricho richo. Ndoto za wuode. Pinyo ko imuraba. Ineno murama no. Ane mago piny. Aisha moto ine moyo. Ino wadwa ge michamo kola. Pimna ne lek maber miseleko. Siwuoka onindo. Chunya moro kola ni dok nya saida padonga. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Jakoromo gimano bende thuolo mane wan gone weche manyien mag Ang'ichwelo warom kende weche manyien mag Oimore. Nyinga Simfroz Okinda.